onego beni yudo mwandu ni. Erokamano ahinya. Kapok adhi mbele gi wach succession, samoro yes. Chenro no nyalo kawo thuolo maromo nade, to bende en gino ero ma mine mani kaluo timo mang'eny, koso ng'eny ji kosewene gi lowo to gibedo go maonge nyingegi? Ng'eny gi ka wang'iyo nonro kata ka waneno report mowuok no, wayudo ni joma mine ok tim succession to ni mar nitiere gigo mageng'o gi e yo mang'eny. Mokwongo en koso ng'eyo process monego bed ni gikawo, ang'ono ma onego bed natimo. Mar ariyo samoro en koso pesa, nikech seche midhi file succession e court nyaka ibede gi omuom ni moro matin midhi timo go filing. Ka wang'iyo kuonde wa ma court nitie, samoro court nitiere mabor. Koro miyo ng'ama miyo samoro koso pesa nyalo mone mar mondo okaw patik mondo odhi otim ang'o, mondo odhi ochope court machiegni file succession. Lakini lweny maduong' kata gino maduong' ma wang'iyo mamono joma mine yudo lowo mowenegi gi ka joodgi otho en ni anyuola mare seche mang'eny. Ka wang'iyo sana e gwengewa ma kaluo, wan gi milawa mopogore opogore madwaro ni dhako seche ma chuore otho to nyaka tere. Ma ing'e ni en ketho ratiro mar ng'ama miyo ni nyaka tere. Wanyalo wacho ni gigi ok timre e town, but adieri e gwenge ma kaluo kuonde ma wae mopogore opogore, ka wang'iyo nonro iyudo ni anyuola dwaro ni nyaka ng'ama miyo ni oter eka yiene mondo tim ang'o, okaw mwandu mar chuore. Koro ibodo ni ji anyuola oga ng'ap kata giwinjore gi geng'one mar mondo kik odhi mbele mondo tim ang'o, otim succession. To nitiere gima daher lero ne joka nyanam ni nitiere gino miluongo ni citation. Koro citation e seche man kaka ng'ama miyo adwa timo succession to kayuocha kata jogo ma wadongo e dala otamore mondo kik alu process mar succession, anyalo tero tesena e court mondo court oluong gi mondo gibi giwach gimomiyo gitamore timo succession. Kapo ni ok gibiro, kapo ni omigi summon ma ok gibiro, then court nyalo miya ratiro mar dhi mbele mar mondo atim succession ka jogi onge. Ipenjo process ma succession kawo, o depend, nitiere several factors kata gigo mang'eny manyalo miyo keso budhe court. To seche ma ng'ato se file succession, ibro mi temporary grant ma ibro bet ga beta but ok inyal loko golo option mondo duoge nyingi. Bang' mano ka ng'ato koketo objection kata tamruok mar mondo kik succession dhi mbele, then court bro luongo u kendo mondo utim ang'o, utim confirmation mar grant mondo ka koro through the confirmed grant inyalo wuok mondo idhi tim gino mwaluongo ni transfer by transmission, matiende ni koro lowo wuok e nying ng'ama tho duogo e nying beneficiaries. Erokamano ahinya. According to kaka surveyor no ose. Erokamano ahinya okil.